ka wadhi discuss to Raila Odinga ni. To sama Sheila kendo chako wacho jok matho Raila Odinga tawinjo ka kuro kendo lit cha kendo duogo. Because Odinga en ng'at ma he didn't get sick. One problem. Ingin ka wuli gi ng'ato ka wuono to tuo yuare kode kaka ndalo mane I think the former IBC chair who died and other people musa dongo age mar Raila kod kaka jatelo mar Raila Odinga ko bedo matuo mang'eny to seche moko by the time motho to you already said ni awa odhi oyue but okine ka jogi to nene mbaka mane wago nyaka ka obet studio kae ni Raila king biro odhi ko bedo dhi sitiko sia he was just alive then he died current tragic loss to okapar no nyalo tho Raila was a king who cannot die. I don't think Raila can die. Kechina paron by sani onego bed ni kata morning oserum. Kechiti joma nyo weko nyaka weekend ane dala weekend. To joma ko beno weko last weekend. To sani kuruchala kaguma yugo will kod jogi. But Raila Odinga, the legacy mar Raila Odinga, the influence mar Raila Odinga will be there even after death. So okapar chal kaka Nelson Mandela. Pod ke this sama South Africa. Do you know the life of Nelson Mandela is like Nelson Mandela pod gima because everybody wants to do things Nelson Mandela taught him. Koro Raila will still live with us. And the spirit of Raila will live amongst us for a long, long, long time. Kata confusion mineno kas chemuko bet masana no kantil kata party mar ODM. I understand ni thori no ken thoma yot. Yes. So manjo timreno it is too tragic and people don't even know how to mourn. Jiyo kungen koro ti yuage nade nikechi wago Raila tek. Ngato njano ko wacho kae ni kata fundi manene oloso wi kaburi mar jakom chane. No nego madh manyasi. Dede kaka inyalo umo liend Raila. It's not a possibility. Tano kasa niji pod medo dhi and I expected by now onego bed ni wachi no lumdo jo move on but people are not moving on. Number 2 Goma benda nyalo ga wachi mar moving on ni o kata mana tho mar Raila kata ka ponin kod gimilongo ni kata keny buere kod jaodi or relationship orumo tifa seche moko nyalo wacho no I've moved on or no ase move whatever but seche moko yi ba chunyi ok inyalo dak for the rest of your life ka ichwe moki move on so moving on e wach mar jakom ni will be difficult manaka kasete mawa yawo ke yiero jowacho gan aw tumekubali na move on kara jipoko move on chunyi gima koro my podi bro influence our politics because he was a great politician. I think the greatest of our time. Yeah. Nero malainya. Angeni poko wanya yudo Ambrose Weda estudio makisumu podi angwa yudo mara loko tanga